Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osichopo studio. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanyo lonye weche mage. Kaito bodo nje twak achiel. Machini daktari e penj laktar. Erokamano ahinya iluonga ni Fibio Ngadi alonye weche meke puonjo ganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kendo wathiedh tuoche. Ka wantiere kaendi kawuono mondo wawach weche meke kansa ka waluoro ni nyoro bende ne en World Cancer Day. Erokamano ahinya ageno ni oganda wano hingo World Cancer Day e yore mopogore opogore. Thothne kaka jalonye weche mag chiemo. Uwacho ga ni odiechienge makamagi udwaga ni jii otimang'o. Nyena odiechieng mabende ne ohinge piny ngima. Uhero ga ni mondo oganda otimang'o. Wahero ga ni mondo oganda opar strides mosetimore. Okange mosebedo ka wang'iyo mokwongo sani Ruth ka igni 10 mokalo ne waluor kuom virusi meke ayaki kendo nowacho ni ng'at achiel ka onge gi ayaki ting'eyo ng'ato man kode dho ngere wacho ni affected or infected. Koro sani endi wacho ni cancer en number 3 leading cause of death e Kenya e piny mangima. Mano mana oluore mana matin gi tuoche meke dho chuny kata mana cardiovascular to gi infectious diseases. Koro chima kawuono odwacho ni to ka koro en the number 3rd leading makelo tho ne oganda wa masani. Ere kaka wanyalo temo mondo wageng'? Ere kaka chiemo kata nutrition nyalo donje geng'o chakruok mar kansa kata kaka chiemo nyalo donje thiedho kendo konyo jogo bende mosechako yudo thieth ma thiedho tuo mar kansa. Mama no bende twak odiechieng makawuono wang'iyane kaka inyalo ti kod chiemo e yore mag gayo kata mar neno ni oganda oyudo konyruok ponono ni gidwa ni gigeng' kansa kata gidwa ni mondo mi githiedhre e yore mopogore opogore mar bedo motegno kendo mar kalo e weche mag thieth e yo makare nikech seche ma ng'ato kochiemo maber to kale thieth bende waseng'eyo ni en ga tich matek mokalo. Ang'o mipani ber kwa bedo gi twagni mar weche mag chiemo kod thieth kata geng'o tuoche mag kansa? Ka wang'iyo kansa sani piny mangima en koro en mzigo. Kaka opek. Yudo ka ng'at achiel ka ionge kode ting'eyo ng'at machiegni mosebedo kode anyuola, jirani kata jok mitiyo godo mosebedo kode. Kata mosewito ngimagi kendo obiro matek ahinya. Koro watemo ng'iyo ni to ere gimomiyo jogo matuo gi kansa tho apoya nono. To wayudo ni gimokwongo gin gik mang'eny to mokwongo malnutrition iluongo ni malnutrition kata mana koso chiemo malong'o. Nikech ka wayudo thieth meke kansa gin thieth tieng' didek. Nitiere chemotherapy, radiotherapy gi surgery. Koro chemotherapy gi radiotherapy gin ga gimiluongo ni side effects. To side effect mokwongo en ni samoro jatuo kosechako yudo thieth to koro appetite obedo maonge godo. Koro sama appetite onge godo to oyudo thieth ma tekore ne ng'eny cha to embende kilone gi tekone dok piny. Koro sama kilone gi tekone dok piny to tuoche be nitiere koro mano ahinya inyoga jogo matuo man kansa. Koro kawuono nyaka wawuo kuom nutrition, nyaka wawuo kuom kaka wanyalo chiemo maber kendo ka wang'iyo gik makelo cancers gin 3 pok oyudi ni en ang'o minyal siem ni achiel ni ema kelo tuoni. To so yudi gimokwongo en environmental kata mana aluora, gik mantiere aluora kaka pollutants, pesticides, chemicals. Mar 2 en lifestyle, dak manyasani kaka wadak kendo kaka wachiemo, kaka watimo rako kaka kaka gik mwachamo, gik mwamadho. Kasto mogik en iluongo ni genetics kata mana kaka onyuolwa. Koro kawuono dwa ng'iyo ni to ere kaka diet kata mana nutrition nyalo konyo mondo ogeng' kaka wayudo ni en a leading cause of death gimiluongo ni nutrition carecia kata mana kilo malal apoya nono ka ng'ato nitiere gi tuo mar kansa. Iwacho maber mokalo kidenje 3 kata kamano pok oyange ni en ang'o makele chutho to gin gik ma pod itemo tim nonro ni nyalo bedo ni ang'o matimore. Ang'no kelwa e twak achiel kachiel tudruok mantiere kind kansa, tuoche mag kansa kachiel kod diet kata yore mag chiemo. Nikech awinjo kimulo kacha weche mag thieth kachiel kod ratil kachiel kod weche mag kaka yath timo ng'ato seche ma ng'ato yudo thieth. Wamula ne link mar nutrition, weche mag chiemo kod tuoche mag kansa mopogore opogore waketo gi kanyakla. Erokamano. Koro ka wang'iyo link mar nutrition gi kansa oduong' nikech wayudo ni gik makelo kansa pok oyudo ni achiel to yudo ni gimoro miluongo ni modifiable gi non modifiable. Ofulo ni nitiere moko minyalo loko to nitiere moko ma ok inyal loko. Minyalo loko ma koro nutrition donje nikech minyalo loko no en madho ndawa, inyalo loko kong'o, inyalo loko bende
chiemo mang'eny gi modhi, inyalo loko bende kaka itimo orako. Koro inyalo loko bende pollutants miyudo kata mana exposure meke chieng' mang'eny. Koro kar chiemo kaendi, ere gima kelonwa kansa e yo mar chiemo, nikech waso ni en achiel kuom gigo, nikech gik makelo gitopogore. Mokwongo en gimiluongo ni obesity. Obesity en bedo gi ratil mang'eny moloyo kaka onego bedwa bed godo. To ratil mang'eny ni biro ka wachamo chiemo ma ng'eny gi mo kendo ng'eny gi sukari. High caloric, low density foods. Koro chiemo go koro bedo deposited, bedo gi obesity. Obesity donjo nade gi kansa. Sama wan gi kilo mang'eny mopita kiasi, to nitiere gimiluongo ni inflammatory cells mabedo mang'eny. To inflammatory cells go, thorgi samoro ginyalo gamo carcinogens. Kansa en abnormal growth marks, kata cells oko dongo maber. Abnormal ka gitudore kamoro achiel to gitform tumor. Koro inflammation mabiro gi obesity no nyalo kelo kansa. Kendo bende mar ariyo, obesity bende kelo miluongo ni insulin resistance. Manyiso ni ka wan gi kilo mang'eny mopita kiasi, to koro dendwa mondo o detect insulin chande mondo oluoke yo maber, mondo kony mondo transport blood glucose e del dok piny. Resistance mar insulin no bosenye samoro bende oseyud ni nyalo kelo kansa. Kendo obesity bende waneno ni sama mo mang'eny mantiere del. Koro obesity sana gin kansa meke ich machalo kamago. Mar ariyo, wang'iyo nutrition. Ka wachamo chiemo matin gi fiber, mosebedo ko wacho kaendi ni fiber konyo mondo oger the gut microbiota. Kaka wanene picha wa kaendi, koso chamo chiemo mathoth gi olembe kod alode bende oseyud ni nyalo kelo kansa. Nikech olembe kod alode gin giang'o. Kaka wanene picha wa ka, nitiere olembe ma bright yellow. Bright yellow kaka nitiere kanyo pumpkin, waneno budho, waneno carrot, waneno bando nyamula, kendo waneno nyanya, waneno nyaka mawembe. Koro mago gin miluongo ni antioxidants kata phytochemicals. Antioxidants mantiere i chiemo ma bright yellow goeko kata phytochemicals gin gikonyowa mondo gigore gi free radicals. Kens free radicals gin gigo manyalo kelo carcinogenesis kata mana mondo kansa obed ni losore dendwa mayot. Ka wachamo chiemo matin gi olembe kendo chiemo matin gi alode. Alode nitiere gi antioxidants moluongo ni vitamin E, vitamin A, vitamin C. Alode goeko, antioxidants goeko, fatty chemicals mantiere i alode ema konyo mondo ogore gi free radicals kendo mondo oger immunity wa. Nikech iyudo ni immunity kantiere motegno to kata mana tuoche kaka kansa nyalo biro to kendo dok. Kendo bende ka wachamo aneno kantiere obuolo, kata obuolo bende ber kabisa gigero nitiere obuolo piny gi malo gigero immunity kata mana teko mar del mondo ogore gi tuoche. En gi selenium kendo en gi zinc, very nutritious food. Ka wang'iyo mano kendo chamo chiemo matin ne fiber. Chiemo matin ne fiber kata mana tonde mayudore chiemo kaka chiemo tonde gin plant based proteins. Mano dengu, alayo, kata mana oganda, sweet potatoes. Koro mago te bedo kendo kelo gimiluongo ni nyalo kelo chich mar bedo gi kansa e del. Koro nutrition donjo ka wabedo gi obesity, ka wachamo chiemo matin ne fruits, wachamo chiemo matin ne fiber, to kendo ka wachamo gimiluongo ni red and processed meats. Red meat ofulo ni en ringo makwar kata ka osetede pod oriten kwar necha nikech gimiluongo ni myoglobin. Myoglobin e protein mantiere e ringo makwar makano oxygen e muscles. Koro ka wachamo ringo makwar ni mang'eny, en boseyud ni myoglobin no kobedo high levels mang'eny ka wachame ndalo mang'eny e kinde mathoth to nyalo bedo carcinogenesis. To daher wacho ni kata kamano, ringo kata beef opong' gi zinc, opong' gi iron, en gi protein bende magero cells. Koro ok wawach ni kik icham ringo makwar. Ringo makwar en ring rombo, ring dhiang', ring anguro, ring le kaka dia, jomoko bende chamo buffalo. To wacho ni chame e matin, to kendo kichame to ichame maonge gi fat bor moro chete mokigoloko. Kaka wasudo kwa wacho, ringo diriye juma oromo, nikech pod nitiere protein sources moko bende ma wanyalo bedo. Ringo e juma diriyo oromo. Katu ni wacho ni beni en size mar kibrit. Kibrit size mar kibrit jahera mar penj laktar iwinjo gima Dr. Phoebe wacho. Kichamo ringo kikipong'e sana. Size mar kibrit diriyo e juma Dr. Phoebe wacho noromo. Ne wang'iyo kata kidienje mag oganda mabende ni wacho na achiel kuom yore ma oganda nyalo yudo godo protein. Teka ni oganda mora koso ntiere kidienje
mag oganda mwanyalo tiyo godo? Teka ni en oganda mora mulongo ni the legumes family. Koro legumes family ni en pote ma oko cha emotingo fiber to gi tonde meiye. En chiemo maber kabisa nikech mokwongo okonyo mondo onge ni the gut obedo healthy. Kech ngeni kansa mako kamora mora okobi mako mana yie wich gi kobuno. Onyalo mako kamora mora. Koro lumbro mar chiemo cha ka ok wachamo chiemo man gi fiber moromo moa kuom puothe, moa kuom alode, moa kuom matunda to inflammation chako bedo. To sama inflammation obedo gut lumbro mar chiemo to nyalo yudo gi rudruok moko manyalo kelonwa gimiluongo ni kansa. Koro ber kwa chamo oganda to oganda te gi nutritious. En mana ni koro kikwa gol pote ma oko cha sama na koponi nyathi matin lakini wachama kaka inoko chwake maber. Awinjo kimulo kamoro ma en achiel kuom yore monyalo tiyo godo diet kata yore mag chiemo kod tuoche mag kansa. Imulo kata obesity kata ratil mamalo mar del, ma bende wachonwa kata gigo matimore del seche ma ng'ato nitiere kod ratil mamalo mokalo mar del. Thothne ang'o manyalo miyo ng'ato nyalo ng'eyo nade ni ratindi ni to ok ober gi del? Nikech samoro ng'ato orandere to king'iyo to ong'eny gi bore, samoro bende oduong' to bende king'iyo ok ocham chiemo mane wawacho ka. Ratil makare mar del en ratil mar chal nade? Tek mondo inyalo ng'eyo gi wang' king'iyo ng'ato. Kaka wacho ni kaka joma chuo onego bedni hips gi babne ka en 1:1 ratio. To kendo joma miyo bo wacho ni en 0.8 ratio kuom ng'iyo. Lakini ka idwa ng'eyo ratil maber to nyaka idhi itim gimoluongo ni screening. Kendo sani endi wawacho ni screening en the future ni mar geng'o kansa ni endi. Nikech ka ok wadhi screening to ok wabi ng'eyo. Koro screening sama idhi e clinic kacha tipimo gimoluongo ni kilo, tipimo gimoluongo ni height, itimo gimoluongo ni body mass index. Wayudo ni kendo sani nitiere thieth manyasani manyalo mi fat composition kaka iwacho maber samoro iratil mang'eny to body mass index to do bones mang'eny. Koro bende sani nitiere machines manyalo nyisi fat content, machine manyalo nyisi water content. Koro mani nyal mana yude ka wadhi hospital. To be samoro king'iyo kata gi wang'i ka picha wa mokwongo cha neno ka 1:1 ratio cha ema dwarore go joma chuo, hip and waist ratio bed 1:1. To kwa neno ka koro the belly fat chako medore to koro ema obesity mano wacho cha. Sama obesity medore kamano to inflammation nyalo bedo mayot, insulin resistance nyalo donjo kaendi, tuoche meke machalo kansa kata mana moko bende makelo tho apoya nono kaka hypertension gi tuoche meke dho chuny bende nyalo biro ka wamedo kilo mang'eny. Koro obesity kata mana kilo mang'eny nyaka pim mana ka wadhi hospital mondo wang'e ratil. To samoro be nyalo neno gi wang'. Ka nyathi matin ahinya be seche moko ipimo badgi kata mana jok mok nyal nyono ratil be dipimo miluongo ni mid upper arm circumference mondo oyud kaka inyal kete nutritional. Koro picha mwaneno kani daktari mane ka koro kwang'iyo gi wang'wa de wach ni mane maratinde ok rach manyalo chini ratinde ber? Erokamano ahinya. Wawacho ni picha mokwongo cha ratinde ok rach. Ratinde inyalo chunga daktari? Inyalo kawa ng'iye. Picha mokwongo ni kawa ng'iye. Inyalo chungi koni? Gi koni. Ratinde ok rach nikech gima wacho ni ratio mar waist and hip ineno ka en achiel 1:1. To koro ka omedo weight matin tineno ka koro bundich medore miluongo ni belly fat. Okay? Koro belly fat ni kobiro to en achiel kuom pointers ni ng'ani endi medo kilo, ochamo chiemo ma calories mang'eny to nutrients matin. To sana bende yudo ni obesity makoro biro makoro bundich bedo maduong' kamae. Ahinya ogicham olembe, ogicham alode moromo, bende ogicham the plant-based proteins mawacho. Ahinya gichamo chiemo man gi mo mang'eny, chiemo man gi chumbi mang'eny, chiemo man gi sukari mang'eny. Koro mane mawacho ni kata kopo ni ng'ato nie e ratil mwaneno ni to ok wawach ni mondo chiemo ratil ochio to odoke ratil mokwongo cha. En a gradual process ma kotigo nutritionist to ikonye mondo one kaka osudo from obesity, overweight and normal weight. Makaber to joma chuo onego bed ka. Kik bed ni ibiro wacho ni idhi maber ni moro bende chako biro ka mano ranyisi ni isechako bedo obese mabedo ken gi maber. Joma mine bende kung'iyo mana kama akod BMI? BMI bende wang'iyo joma wacho ni at least the hips mar ng'ama miyo onego bed matin moloyo, the waist onego bed matin moloyo hips matin. Lakini gima manyalo nyisi madieri en mana ratil ma wapimo ka wadhi e hospital, a process miluongo ni screening.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ratindi chal nade thothne ichamango ichamo alode ichamo lembe koso iero ringo to ringo ichame machal nade ichame marom nade imadho ndawa imadho kongo koso magi duto te daktari pimo nwantiere kaka nyalo changia kata nyalo chwalo thuolo ni mar bedo kod tuoche mopogore opogore mag kansa mabende pok ofweny hie to en ang'o makele yiena wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor kikisudi. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. Apani nitie gima rach madhi timore. Nyalo bedo ni koro nyithinda dwara. Koso nitie gimoro machando gi yawa. Kapo ni meher ok nyal chope do wang' sa, gik mang'eny biro kethre. Ung'eyo maber ni bang' pach manaf duogo gi sani, en obro dhi ir meher mokwongo. Returu. Vicky, akwayi winjane. Aseluongo polisi. Vicky, wadwa ritgi. Ritgi, an gi gimoro malong'o madwadhi timo. Vicky, Vikram ok en nyinga. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Jaguar smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile Buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach Dendo Nombija Tai, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, sa adek otieno. Kik bai. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Wadhi bedo kod jalonyo weche mag wang' Jack Jalango mar Equity Afya Kisumu CBD kod Kondele. Kawa wuoyo e wi neno mar wang' mani piny. Mana e penj laktar. Sa 12 odhiambo, kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu chiemo koda kedo kod tuoche mag kansa. Mana kaka ni daktari wache kidieny mokwongo kata kapo nono ni pok iwinjo ng'at mantiere kod kansa mabende tinde tin mokalo ibro yudo ni inyalo bedo kode kata watni moro ntiere kode kata osiepni moro ntiere kode kata osewito ngimane kotenore kod tuoni. Daktari wacho ni en namba 3 kuom gigo makelo thoe mar dhano e piny masani. Wang'yo kata ni weche mag chiemo ntiere ong'ala kata ntiere gima chiemo nyalo timo mondo mi igeng' kata
kata duok chien hinyruok kotenore kod tuoche mag kansa. Daktari ne wang'iyo kacha weche mag ratil mabende wang'iyo kacha ni kaber to onego bed ni timo ne ng'ato screening ng'i body mass index bor ni kachiel kod ratil pek mar dendi chalo nade mondo mi onyisi kaka onego bed ni timo. Imulo kacha weche mag alode kachiel kod olembe. Adwani mondo wang'e ne kaka wanyalo keto chiemo makare kama koro wakete alode kachiel kod olembe ne jogo mamoro ok ohero ahinya alode kachiel kod olembe. Tuoche mag kansa nyalo mako nyithindo. Ahinya nyithindo nitiere kaka inyalo tug kod chiembgi mondo mi omed olembe kachiel kod alode mang'eny mondo mi okonygi mondo mi oluok lukro mar chiemo gi bed gi konyruok. Ero kamano ina Ruth mana kaka iwache noero ka ng'ato osechako thieth mar kansa wacho nitiere radiotherapy, nitiere chemotherapy, nitiere surgery to ng'eny gi biro gi gimiluongo ni appetite malal. Koro thoth wanyiso jotuo ni chiemo koro bedo achuna. Koro ok en gima ihero nikech koro nyaka ichiem nikech sama wadhi thieth meke chemotherapy gi radiotherapy gima timore ni cells ketho inyore mano red blood cells, white blood cells to gi platelets mago cells makonyo mondo wager immunity maber e dendwa kendo mondo wageng' tuoche. Koro sama wawe chiemo chande to manyiso ni immunity dok piny ema koro wacho ni number 3 leading cause of death cancer noero. Koro mokwongo wacho ni nyaka jatuo mar kansa koro cham chiemo ma balanced. Kata obed nyathi obed nang'o. To ere kaka wanyalo chamo chiemo ma balance sama koro appetite odok piny. Mokwongo koro wacho ni cham chiemo matin to i-distribute e odiochieng' mangima. Mano manyiso ni koro ok ibed piny gi chiemo mang'eny, ichame matin. Obed nyathi matin, obed ng'ama duong'. To koro wawuoyo kodgi ng'enyne mondo koro mindset o change kata mana pachgi mondo gine chiemo no koro kaka yath. Nikech kang'o gichamo alode ka, ko gichamo matunda cha, kang'o komodho pi, to sama ng'o dhi yudo thieth, to kata mana kidney nyalo kethore nikech gimiluongo ni dehydration. Gima thieth no timo en ni otuoyo pi mane del, kendo ogolo ndhadhu mantiere chiemo kata mana gimiluongo ni loss of taste. Moko wacho ni gicham chiemo ma balance. Sana chiemo man gi proteins. Chiemo man gi proteins ber nikech wacho ni white blood cells bedo damage sama ng'ato yudo thieth. Red blood cells bedo damage, platelets bedo damage. Koro chiemo meke proteins gine ma gigero tissues go back. Koro wacho ni kata mana gokinyi ka ochiew to ocham chiemo ma balance. Aneno ka ng'eny gi rudo dengu mar kawaida chato madha maber kata mana gi terere kata mana gi apoth nikech dengu already nigi proteins. Jomoko bende loso budho to choka maber to grate kata mana lose kaka soup to sami lose kaka soup cha kan gi sim moro tinyalo chielo matin mokikete mo kata chumbi ti imede i soup cha to imadho. Sami timo kamano sim cha oting'o selenium gi zinc gi magnesium madhi konyo mondo okonyi mondo immunity ogerre. Kendo mana bende nyal tim kata mana nyuka. Koro watimo gimiluongo ni chamo chiemo matin to chiemo mapek. Ka nyuka to ere gimi nyal kete nyuka ni kendo mondo bed mapek. Inyal kete njugu moregi miluongo ni peanut butter ka osetede mochiek to irude iye kacha to jatuo no chamo. To bende samo dhi rege cha osebedo kwa wuoyo kuom gik moko kaka koth budho, koth amaranth moting'o nutrients mang'eny. Koro wacho ni sama jatuo osechako bedo gi kansa to kendo ento wanyise ni ocham chiemo te kidienje mosebedo kwa wuoyo out of the 10 groups ocham at least kidienje 5 pile nikech ka ng'oko chamo balance diet to white blood cells ka red blood cells gi platelets to gi teko ne mar gore gi tuoche dhi dok piny. To ka ng'o dok piny ema koro wawinjo ni koro ni number 3 leading cause of death. Ma wach maduong' mwacho kae kotenore kod penjo mana penjo ni ere yore ma inyalo ket godo chiemo mondo mi obed makare mondo mi jatuo oyud konyruok. Wacho kacha ni inyalo kete e yo mayot, inyalo reg chiemo mopogore opogore, inyalo tim value add tiende kata ka en nyuka timede gik moko kaka njugu moregi kod gik makamago. Chiemo moro nagomba ka kod osiepwa moro osebedo koyudo thieth kendo Nyasaye nyocho konye wach ni antiere kaka obedo cleared. Mak mana ni gima ne awinjo kogomba ka ni iyudo ka chiemo thoro bedo matek mane adiera mar wacha. Chamo balanced diet moro nyalo bedo matek daktari. Bende nitiere liwe kata nitiere yo moro matin minyalo weni jatuo nyalo chama gima chunye nyalo dwaro mondo bi cham tekniki moro donje iye moingo temo keto balanced diet ma moro donjo ne nyalo bedo matek e system. Sama jatuo mayudo thieth mar kansa ok chiem to wacho ni ocham gima chunye dwaro. Nikech sama ang'wa wacho ni nyako madh nyuka cha to chunye ok dwar nyuka to wadwaro mondo gimoro donji mondo okonye obed gi teko. Kik obed gi gimiluongo ni muscle loss mano wacho cha. Kik obed gi weight loss kata mana nutrition cachexia mano wacho ni kelo hinyruok mang'eny. Koro wanyiso ni gicham chiemo ma chuny gi dwaro to kendo gitem gicham chiemo kopo ni en nausea kata mana winjo kidwa ng'ok. To chiemo molos gi spices mang'eny bende gitem keto tenge to kata ka tek to ng'ato nono otedne gi chiemo nikech
nikech sami tedo chiemo cha to nitiere suya moro manyalo biro manyalo golo chuny jatuo e chiemo no. Koro ka ng'ato tedo ne chiemo cha to kelone to nyalo kendo wacho ni ng'ama kama indi ochiem gi jok mohero, the loved ones, kech ka uchiemo kanyakla gi familia ka ugo mbaka bende chiemo kalo, manyiso ni koro otemo ni mondo ocham chiemo modwaro to kendo watemo ni mondo otem matek mondo gimoro donji kata kopo ni balance that no nitiere at the back of our mind to ka nitiere gima chunye dwaro seche go nikech mondo donji mondo oyud teko kata mana nutrients matin manyalo konye mondo o go through the cancer treatment. Omiyo pedi ma in ote maber mokalo ahinya ne caregivers kata jogo marito jotuo kapono no nitiere kod jatuo kik inyon matek ni daktari no wacho ni nyako bed kama manyalo kalo temo kal to kinyalo timo value add kaka ne daktari wacho cha to temo ndi mede gimoro matin kopogore kod gimodwaro no eyo mariek mondo miyo okal mayot. Daktari adwani mondo mwang'e ne bende kidieny machielo kotere kod mana twak ma wantiere godo ni. Wayudoga ni sani koro oboge kod chiemo manyachon ka en rabuon to kenen rabuon machon cha kata kaponono ni en bado ken bado machon cha tinde watiyo kod chemicals mopogore wayudo kacha ni watiyo kod chiemo kaka mag GMO mabende oganda osebedo ka chich mokalo ni debede ni magi gin gigo machwalo oganda bedo kod tuoche gi koso lernwa ka nikech thothne gine chiemo en chemical miketelo nego kute elo ka ispray kata ikire e puodho tudruok mane manyalo bedo ka koso gin clear. Erokamano Ruth, penjo maber. Ne wacho ni ponono ni gima nyalo kelo cancer wacho ni environmental pollutants. Alwora ma wantiere godo. To gimokwongo alwora ma wantiere godo en kit pesticides manyasani ma itiyo godo mondo wakony pith e puothe. Emana ni kawa en area ma pod itimo ne uchunguzi nikech kaka thurwa ka Kenya ka wantiere gi pesticide control board ma ok nyal yie mondo pesticides obie thurwa ka ndi manyalo hinyo ngima mar dhano. To kata kamano wacho ni sama jowa mapuro kuoyo pesticides kata sama githiedho chiemo me puodho to mondo girwak gimiluongo ni protective, yani gik mageng'o gi mondo kik gibede in contact gi sama gi holo pesticides. Nitiere gik mirwako, gloves mirwako moro minyalo kata mana umo kata mana umo rwako the gear moromo mondo koro kik sama gi spray cha mondo kai wacho ni en carcinogenic to kik odonj e dendwa. Mar ariyo bo wacho ni sacha ma opo japuro oakuoyo pesticides e puodho to wacho ni ok ber mondo ong'wed kata ka na lot no kata ka nyanya the next day mondo tere chiro. Ber kowe matin mondo pesticides go olal kata mana yamo bang'e koko tere chiro. To kata ka otere chiro sama wang'iewo cha to wane ni walrudho alode maler kendo warudho olemo maler nikech wawacho sani ni olemo gi alode nitiere gi antioxidants to kwadwa ni mondo wayud antioxidants gi phytochemicals ka to kendo wachak wayud pesticides manyalo kelonwa adhare del. Koro ka waluoko olemo maler, waluoko alode maler kendo waluoko gigo michamo kanumu to wanyalo punguza. To en utafiti mapod timore kata mana ka GMO fulo ni genetically modified manyiso ni chiemo momede nyinyo pod itimo ne utafiti emana ni ate onge ma conclusive. To kata kamano pesticides oseyud ni moko nitiere carcinogenic to thurwa ka nitiere pesticides control board mang'iyo wachno to kendo kaka japur be nyaka ng'ini oritore en owuon sama okuoyo yath to jang'ipo bende koseng'iyo chiemo to oluok maler e pi maler kapok ochamo. Luok maler, obed alode, obed olembe, luok maler e pi mang'eny maber kapok ichamo, kapok imiyo nyathi mondo wageng' chandruogegi. Kidieny mokwongo mar chenro ni daktari ni mulo kata weche mag lifestyle, ni mulo kata weche mag kong'o kachiel kod ndawa, ni mulo kata weche mag exercise kachiel kod orako. Adwa ni mondo mi koro imiwa maling'ling kata tips ma wanyalo tiyo godo mondo mi wabed kod lifestyle makare, mondo mwatem waked kod chandruok makoro mako wa namba 3 matieko oganda makadhano ni. Sani endi Kenya Network of Cancer Organizations wawacho gimiluongo ni tobacco tax. Nikech oseyud ni ndawa kende nigi chemicals 7,000 marach ma ok ber ne del. Out of chemicals 7,000 go ma harmful gin around 250 to mikao gi cancer gin chemicals 60. Manyiso ni sama wamadho ndawa kata ng'ato madho ndawa to omedore jadi 60 mondo oyud cancers. Sani endi ndawa bedo linked gi cancers mang'eny. Obed cancer mar throat, mar pharyngeal, mar dhok, mar ich. Koro mokwongo wacho ni ka jawinjowa kata janenowa nyalo weyo ndawa to onyalo duoko piny moloyo
chances mar yudo tuo mar kansa nikech oseyudo ni ndawa owuon nigi very high levels of carcinogenesis. To kendo bende ok kata mana ng'ama madho ndawa kende, kata mana jiluongo ni passive smokers, manyiso ni idake ot achiel to gi jandawa. Sama inhale smoke no to imedo chances mar yudo giluongo ni lung cancer. Koro ndawa kende nitie gi cancers mokalo 20 monyalo kelo e del. To nikech 60 carcinogenic chemicals moseyud ni nitie ndawa. Koro lifestyle mokwongo en weyo ndawa. Lifestyle mar ariyo, ka inyalo weyo kong'o to iwe, to ka ok nyalre to ipunguza kabisa. Daktari mamake gi kanyo. Adwani mamake baka gi kanyo nikech kotenore kod weche mosebedo godo twak mag penj laktar gi, diere moro ne wang'iyo chandruok ma ndawa nyalo kelo. Ne wang'iyo kacha no jabo chaka e wich, obwongo ka onyalo rucho mokele kansa, ko duoge duondi ka kiduoge wangi, kiduoge umi, kiduoge iti, nyaka tiendi piny. Mago gin weche mane wamulo. To yiena mondo mi wakaw yweyo mana matin nono, wayudie weche manyine machuo. Kato kwa duogo to kama makedo godo no, mwachako godo omiyo kiki sudi. Kidenyi mara dek ni adwani mondo mi iwinji kendo wakonyre kanyakla. Jambo, View Travel clients. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel, dream, explore, discover. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbe gi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Obila ma Embakasi odayo dhod Derrick Kimathi ma en wuon kargas mano omuoch tich ang'wen mokalo kendo weyo ji 6 ka wito ngimagi ka mwandu mathoth bende ne okethore. The education stakeholders have not been consulted. President Ruto, we shall come for you if you force principals to go into one portal which already has leakages. Mur medo wuok ewi chenro mar sirikal mar dwaro ni ochulo omenda mag skul e mbui mar e-citizen ka sirikal owuon to puoyo okang' makamano. Ofogo los maber gi joluo en mwandu gi mabiro rito gi nyaka chieng' moro gi kama gike. Emomiyo wabiro mondo waya office mondo ung'e ni pod wantie. Takwero nyandiko
owe ng'ado miriu moduo koni nobiro ketho ji koni. Kweth mar jodongo kama oting'o mar ker Odungiranda kod mar nyandiko Ngadi nomedo nyiso ywaruok margi bang' moro ka moro nochopo e od romo ma Ofafa e kaunti ma Kisumu. Ageno ni podin koda kenda mor mar bedo kodi e kidieny mar adek mar penj laktar ka wantiere kod Dr. Phoebe wang'yo kacha weche mag chiemo kod kedo kod tuoche mag kansa. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'yo kacha yore mopogore opogore mwanyalo ng'iyo godo lifestyle wa kata kaka wadak. Kane pok wadhi e yueyo daktari wacho ni kacha ni kapo nono ni ywa ndawa te matek imany kaka inyalo weyo ndawa. Iwinjo kaka opimonwa kacha kidienje mang'eny mokalo ma ndawa nyalo kelo godo kansa e del. Daktari wacho ni weyo ndawa tek mokalo. Moro ng'ato gombo weyo to kako we otame kata gumo nyalo chako godo otame. In kaka jagono molonye wechegi. Inyalo tim nang'o mondo mi ng'ato we. To e seche motudore kod daktari e kidieny ni kikwi mokitudore kod namba mag simu nitiere screen mari inyalo yudowa bende kokalo yor SMS inyalo yudowa kokalo Facebook page en RAMOGITV #penj laktar kata kokalo page wa mar penj laktar mondo mwagoe mbaka kanyakla daher mondo mi awinjie kowuok kuomi. Gino mantiere ndawa mamiyo wabedo gi chandruok en nicotine. Nicotine ne makoro bedo addictive nikech sama waseywaye mang'eny to koro obwongo dware seche te. Nitiere thieth mang'eny gi support groups manitiere ma ng'ano ma temo mondo we ndawa nyalo yudo kimiye dose matin meke nicotine nyaka chieng' makoro dende oyud yueyo. Nikech ka ang' oweyo ndawa to odhi konyo ngimane kendo odhi konyo ngima bende jok modak godo ot achiel. Koro nitiere konyruok e osiptende, nitiere konyruok e addiction centers, nitiere konyruok bende e support groups. Nikech weyo ok yot to gi addiction clinics kendo kiweyo gi process to eventually inyalo yudo ka ng'at machal kamano oweya kabisa mandhadhu mar nicotine cha urumne. Ma en manyo konya. Wamule kong'o matin Dr. Phoebe. Erokamano kong'o bende wayudo ni ka omadhe mang'eny ahinya to oketo sama wamadho kong'o to del tere liver nikech liver ma metabolism mar kong'o timore. To asewacho show kaendi ni sama wamadho kong'o to liver tere kaka sum manyiso ni koro liver temo mondo ogoe piyo mondo wuogi mondo nutrients moko donji. Koro samo kale liver kacho okelo gimulongo ni e liver chuny onyalo kelo ngulo ni cirrhosis kata liver kata mana gwarruok medho chuny kacha. Koro samo scarring koro kamo keto gwarruok e liver to nyalo kelo ngulongo ni liver cancer. To bende madho kong'o mang'eny oseyudi ni kelo malnutrition. Sama imadho kong'o mang'eny jo mang'eny gi kong'o mang'eny ahinya okibiyudo kata malode mwawacho ka gi olembe nikech appetite dok piny. To bende kama lumbru ma kong'o kaleno be oseyudi ni kelo cancers meke throat, meke esophagus bende ma thiedho tek sana koyude ka en very late. Koro ka jawinjo wanyalo weyo ndawa nyalo weyo kong'o to kata katek to opunguza kabisa kwa subedo kwa wacho kaendi nikech sama medo madho ndawa to kendo koro marach kabisa Ruth en riwo kong'o gi ndawa kanyakla. Wacho ni kaga to madho kong'o mang'eny en kong'o marom nade? Wacho ni a serving of beer e odiochieng' ka ng'ama dunga ma adult man okonego kal one serving of beer e odiochieng' achiel kata glass achiel. Inyalo pitisha glass achiel dichiel diriyo juma kaka daktari imani nyalo pitisha kaka daktari tawacho ni kinyalo weyo to weyo sana ng'ama miyo bende kamadhe to nyalo hinyo nyathi kata madongo sana ka gin joma miyo mantiere gi milongo ni reproductive age. Unwang'yo kacha gigo mopogore opogore waseng'iyo kacha lode kachiel kod olembe wang'iyo kacha yore mag ndawa kachiel kod kong'o wang'iyo kacha kaka ng'ato nyalo rito dende kik obed gi obesity. Ang'o kendo manyalo chwalo ng'ato ng'ala manyime kod gigo monego bed ni ogeng'o? Wacho ni obesity pardon ni gigo masa moro oganda nyalo timo mondo mi iduok thuolo ni mar gamo kidieny moro amora mar kansa chien nikech ging'eny mokalo chakre tan ni wich nyaka piny. Wacho ni gimo nyalo timo bende ka jowa matimo ohala ma bede chieng' mang'eny inyalo manyo ogudu moro ma umo wang'i kata mana maketo mondo wang'i kik geng' donje chieng' mang'eny because excessive sun exposure bende oseyud ni samoro nyalo kelo gimluongo ni skin cancer. To ka wang'iyo kamano bende ka jok man gi nyalo bende nyalo ka ing'iyo ni tie chieng' mang'eny tinyalo tiyo gi gimiluongo ni sunscreen mano bende nyalo konyo mondo UV rays ka kik donje e ringre e skin manyalo kelo kansa.
kendo wawacho ni environmental pollutants bende watem wa avoid sana jogo matiye flower farms. Ing'eyo ni flower farms kata mana greenhouses ma pidho maua, ma pidho olembe, en chemicals mabedo spray to olore, manyiso ni samo olore chato mondo wagame yot, mondo bede ndo bende yot. Ka wanyalo rwako gik ma protective ka wane iye kacha tegodo kwa wuok kanyo to bende waluoko lewni kama ler mondo gik ma nyalo geng'wa mondo kik wabed gi pollutants go. Kaka wasewacho kendo jogo mapitho bende kanyalo neno ka ndalo ma gi spray to kigikel chiemo go e chiro, giwe ndalo moko mondo kal kata kotho go gi mondo pesticides ka wuogi, to kata ka gibire chiro bende wane kaka waluoko. To orako bende ber ka watimo orako, nikech wajoni tinde apiko golie dhot, apiko tere tich, gari golie dhot, gari tere tich. Kwa nyalo timo orako en kata ringa idala, kata skipping the rope, tugo gi nyithindo, tugo gi ji, en orako kata mana dhie puodho timo tijeni, wuotha dhie chiro tiduogo, mani timo orako, kendo kata mana exercise bende ma build muscles. Sana ne jogo bende ma yudo thieth mar kansa, ber mondo gitim muscle building exercises mondo koro muscle loss mano wachacha gi weight loss, kata mana appetite bende bedo stimulated sama watimo orako. To gimo maduong' moloyo manyalo geng'o kansa Ruth en gimiluongo ni screening. Nikech oseyud ni kansa koyude chon e stage 1 kata stage 1-2 to ogine othiedhore mayot. To ok onyal thiedhore mayot nikech sama otin no ok ibi ng'eyo ranyisi moro amora e dendi manyisi ni tuo, mana ka iwuok kendi kidhi mondo pimi. Koro wajiwo jowinjowa ni wakaw advantage kaka sani wantiere gi ne wan gi cervical cancer month January. Ne otim puonj mang'eny moloyo. Jogo mantiere gi nyithindo manyiri igao chiko nyaka 14 be odhiogi oyud gimiluongo ni HPV vaccine. Koso ni HPV no ene mokelo kansa mar cervix. Koro kwatimo screening, watimo orako, wachamo alode, wachamo olembe, wachamo chiemo me puothe, kendo wageng'o kong'o, wageng'o ndawa. To mano wanyalo ponono ni wanyalo duoko piny chances mar yudo tuo mar kansa. Wasimulo gik mang'eny daktari nyaka ne wachak chenro ni. Pod amedo mana jiwi tudri kodwa. Facebook page wa en page laktar Ramogi TV, #page laktar, SMS ntiere screen mari nyaka namba mar simu adwani mondo mwago mbaka kod daktari. Diet mok balanced daktari. Diet mok balanced mabende ne wamulo kamoro kata ni jatuo nyalo chamo gima chunye dwaro, tek ni gimoro donje iye. To chandruok mane kata pek mane ma balance diet mok balanced ni nyalo kelo e del maduong' mokalo any balance. Diet mok balance oonge gi antioxidants, oonge gi phytochemicals madhi konyo jatuo ni mondo oger gik ma wacho ni lal kodo thieth. Mano platelets, white blood cells, red blood cells, gin gik malal sama jatuo yudo thieth. To kendo bende Ruth ing'eyo ni jatuo mogo bede makoro nigi esophageal cancer kata kansa mar lumbro ma chiemo kale, be samoro koro kaka ginyalo chiemo bedo matek, manyiso ni koro gichiemo gi pipe. Koro ng'ama loso ni chiemo mar pipe no manyiso ni irego chiemo to kale pipe, kendo ng'ama rego chiemo no be nyaka tem moloyo mondo chiemo makale pipe no bende obed balanced. Koro ka ok ochamo chiemo ma balanced ok obi yudo nutrients mabiro konye mondo ogore gi tuo. Kendo gima watemo wacho kabisa kendo ne jowa matuo en ni sama yudo thieth ne ni ibiro gi pi moromo. Ang'eyo ni jowinjowa moko mantiere Russia ong'eyo ga ni wawuotho kanyo to wapenjo gi kabe giting'o pi modho, be giting'o chiemo moro e bag sana ma gibiro kawo thieth. To sama giwuok ot, gitem gicham chiemo moro balance mondo ka giyudo thieth to dendgi oyud teko, dendgi oyud immunity maber. Ka gimodho pi molong'o moromogi, to sama giyudo thieth chato kata mana kidney gi bende gidhi protect. Nikech sama gitimo chemotherapy, radiotherapy, to thoro mondo otuo del, thoro mondo owang' kata mana cells mabeyo gi cells maricho. Koro ka gichamo chiemo balance to ginyalo konyore mondo giyud immunity, nikech kansa bedo manage maber kendo waneno ji machango, ok en a death sentence. En tuo manyalo bedo managed to kendo ka yudo support system maber. Sani ndi ng'ato affected kata infected. Koro ka anyuola moro nitiere man godo to wamiye support, ka wajiwe, ka watedone, ka wapidhe, ka wajiwo mondo chiem, watere exercise, wawuotho kode, wapimo ne kaka thieth en ma ok opandi, kendo wanyise gimomiyo ober mondo modhi e thieth. To ka watimo mano bende wanyalo konyogi mondo gitim gimiluongo ni survivorship, kata mondo gi survive a treatment, a management mar kansa, koluwore kaka waluoro jotuo go eko. Wawuonde ni support system ok ber ahinya Dr. Phoebe, wawuonde ni wantiere kod jatuo to support system ok ber ahinya, mayudo ka samoro chuny mar tedo ni gik moko sate odok chien nikech ng'ok bende nitiere,
olo bende nitiere, chuny machido bende nitiere. Support system kok ber ahinya. Entiere kod disadvantages mage ne jatuo. Support system kok ber ahinya sana e yot. En gi disadvantage mar jatuo nikech ng'eni ote mwa yude comfort. To ote mwa yude kendo care kata mana treatment. Emomiyo sani wacho ni kata mana caregivers matuoyo jotuo man gi kansa bende onego dhie training mar nutrition, mar psychosocial health, kata man mar mental health. Mondo patgi otegno mar miyo jatuo the care ma jatuo dwaro nikech ka ng'idagi jatuo to ine miseluor, ine mikuyo, ine miol, ine mokidwa tedo jatuo no bro nyorore. To ka isiko ka ijiwe, ka ing'eyo information chiemo onego bed no chamo, immunity building foods mawasebedo kwacho kata mana dek ber zaidi no dek no fuen ndalo COVID-19 en gi over 44-50% vitamin A mwayude carrot. Chiemo makamago ka en gi information tinyalo loso ne jatuo tijiwe tichiemo chamo. To koponono ni wan gi jatuo machal kamano ma support system onge e yot to bende wanyalo refer osiptende nitiere support groups. Support groups ofulo ni jok mantiere gi tuo achiel mabiro kanya achiel mondo gi discuss challenges to kata gi discuss kaka ginyalo overcome those challenges. Bende kanisni bende play a very important role ka wachiwo gimolongo ni spiritual nourishment. Koro support no oseyudi ni en achiel kuom gik makonyo kabisa mondo ng'ama tuo niendi o survive kendo okal season mar kansa ma en godo no maber. Ne jogo ma ngima kata jogo ma onge kod chandruok moro amora kaka mag kansa kata weche mag thieth, wawacho ga ni mondo mi ng'ato modh glasses 8 mag pi odiechieng' kodiechieng' kata lita 2 kaber odiechieng' kodiechieng'. Onjo kimulo kacha weche mag pi. Adwa ni waket maino e wach pi matin kapok watieko chenro. Pi onego bed ni imodho marom nade? Lita 2 ni koso onyalo kalo lita 2 ni. Ponono no nyalo kale okale e okang' marom nade? Erokamano nyosi biro kwacho ni lita 2 miwacho no en ga mana bare minimum. To ber kwa modho lita 2 plus. To wasewuoyo kaendi ni pi modho bende ok ber kimodho mang'eny ahinya nikech nyalo kelo dilution e cells. Koro kwang'iyo wall clock wantiere gi 12 hours ma waneno. To koro wacho ni after every 2 hours ber kimodho glass achiel. Tinyalo mana timo mano glass achiel gi nus ka ichako modho pi gokinyi sama ichiewo. Jomoko kochiewo gokinyi to pi mang'ich nyalo bedo matek modho gi modho ma warm to warm no binyalo medo gimoro e chieng' nwa puonjore nyalo keto kamana cucumber, nyalo keto ginger maber kabisa mondo ger immunity, inyalo keto cumin, inyalo keto garlic. Mago chiemo moyud ka nyalo gero immunity kendo nyalo loso taste buds koponi olal. Koro bende ka owe pi nitiere kendo chiemo moko bende mwanyalo chamo man gi pi kaka watermelon, olembe gin gi pigegi, wanyalo tedo chai, chocolate mago ni gi pigegi kata mana yogurt bende mwasebedo kwacho ni gi probiotics makonyo mondo oger the backed microbiota. Koro pi modho to ochuno nyaka mathie ka kwa modho pi moromo to wainyo gimiluongo ni kidney kendo bende wabedo gi ol mok nyale kendo wanyalo yudo tuoche moko nikech mabiro gi dehydration. Masa moro kendo thiedho nyalo bedo matek. Modho pi nyalo bedo matek to kane wabilo pige moko mabende chieng' mane ogombaka kotere kod weche mag modho pi mane wabole cucumber nitiere kod ndhadhu matin. Amjo ka wuono iwacho ni inyalo mede ginger kata garlic dawa. Inyalo keto dawa kata bang' seche 2 ka seche 2 imodho pi glass achiel gi nus. Glass achiel gi nus the wall clock mondo at least by the kaka odhiambo romo to iyudo glasses 8 ka and beyond. Aneno ka thuolo omayo wang'wa Dr. Phoebe amor mokalo mar bedo ga kodi wagombaka wapuonjore mang'eny mokalo kotinde kod weche mag chiemo kod geng'o tuoche kod goruok gi tuoche. Kawuono waketo maino e chiemo makare e kedo gi tuo mar kansa. Wach mogik minyalo weyowa godo daktari? Wasapoturu jotuo kata jogo ma ni alworawa ma dhi through cancer. Kik wabed gi stigma ka nikech ka wabedo gi stigma to ok wabi nyalo tieko tuo mar kansa. Mar ariyo watem wadhi screening samora amora manyalore ka en joma mine onego bed ni dhi screening mar cervical cancer bang' higni 2 kata higni 3. Joma chuo bende mosekalo 40 years odhi screening mar prostate cancer. Ka iwinjo gimoro amora e dendi mopogore kaka iwinjo pile kik iling, obed ni lalo kilo, obed kata man bedo gi fever, temperatures mamalo, obed ni wibari ma ok nyal, obed ni samoro kata mana chiemo opogore kata mana swellings moko mantiere del. Kendo wapuonjre uru kaka wanyalo timo gimiluongo ni breast examination mondo waduok piny atamalo mar cancer cases. Masani wacho ni Kenya kaendi iga ka iga over 47,000 new cases bedo diagnosed. Koro en mzigo maduong' ahinya Ruth. En mzigo tok ne sirikal kende en mzigo nyaka ne family nikech en ga wuoth matek mokalo nyaka ne family kendo bende en wuoth
maningone tek. Daktari, pono ni ng'ato dwa yudi. Inyalo yudi kanye, namba mar simu kinyalo miyowa? Erokamano ahinya. Ayuda KENCO, mano Kenyan Network of Cancer Organizations offices. Wantiere KMSC Center, Upper Hill Kacha. Namba mar simu en 0700 999 875. Inyalo biro samora mora mondo wa togre mang'eny kata opuonjre mang'eny e weche meke kaka wanyalo geng'o kansa, kaka wanyalo thiedho kansa, kendo kaka wanyalo wuotho gi jogo bende ma oseyudo kansa. To maduong' moloyo ni in gima ichamo. In gima ichamo. Kapo ni chamo chuodho, dendi biro bedo chuodho. Kiketo sum e dendi kaka ndawa kachiel kod kong'o nyasore mane wawacho ka, to dhi kelo ni chandruok. Daktari, erokamano. Erokamano mathoth. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek kotenore kod weche ma wawacho odiechieng' ma kawuono. Kigibeda beda mbaka to watem matek waket gi tim. Alode kachiel kod olembe, pi kachiel kod kidienje mopogore opogore mag kidieny mar chiemo kaka mar protein, oganda, olayo, chiemo migolo e puothe waket mang'eny e system moingo chiemo ma igolo e supermarket. Ilonga ni Ruth Otieno, ne jogo picha mawa, erokamano makende, ne director na Lindsay, erokamano mathoth, Pape Chokoth, erokamano, ne daktari mara, erokamano, oriti masani.